Yegni kendo nyakoro mgajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Duol mochung' ne ratich oganda e pacho ka KNHRC gi kamati mar Kointen koro siemo wang' josiasa ma pacho ka ni owe donjore kod wach mar chulo oganda manoyudo lal kinde ng'anyo mosekalo kokalo kuom jakom mar KNHRC Clarice Oganga gi jalup jakom mar Kointen Javas Bigambo gilero ne gidhi nyime mar loso chenro kaka oganda go biro yudo chudo kapok ochopo dwe mar auchiel higani. Gilero ne gikwayo anyuola duto manowito jogegi kata manoyudo hinyruok mondo mi ochop machwalo nonro moduto mabiro konyo e chudo mar lal makamago. Chak juma mokalo, Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni sirikal biro kelo tenge omenda maromo $2 billion mar chopo dwaro mar chudo makamano. Eleza wananchi wa Kenya kwamba kamati imeweza kuafikiana na tume jinsi ambavyo inastahili kuelekeza masuala ya kulipa fidia, na mwenyekiti pia ameweza kueleza kwamba wanaona kwamba kabla ya miezi 3 ijayo suala la kulipa fidia litakuwa limeanza. Sisi kama kamati pamoja na tume tumeweza kutoa shinikizo haswa kwa wanasiasa kwamba kusikuwepo na mwingiliano katika masuala ya kupeana fidia hii, ili kwamba mwingiliano wa kisiasa usije ukakosesha swala la kutaka kupata haki kwa wale ambao ni waasiriwa, ambao wangepata kwamba swala hili la kuwa waasiriwa liweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau. At the end of this process, we will submit a list of people who we have verified their information, and we will also submit a guide on how compensation should take place. So on top of the reparations framework, we will have a guide for how reparations should take place, and it will have the list. It will also have a proposed range of amounts to be paid to each victim based on the injuries they sustained or based on whether they died during the protests.